na yono madimba sachiel odhiambo makawuono. Kawadhi nyime en Sirkal kore kwayo mondo mione kaka nyalo tieko mogo kuom mithiero mapod okwako sekta mar somo. Motelo ne ipo mag sikunde dwe manyien ne tam mokwongo mar dwe mar achiel higa manyien. Mane en kwayo michwalo kod riwruogno mar elimu yetu ma okoni nyaka sani nitiere mithiero mathoth mapod okwako sekta mar somo manok moting'o koda kanok mag kwan mag jopuonj kaachiel kod deko mar omenda masiro somb jopuonjre ma ok chop ne jopuonjre e wang' sa e kinde mamoko magidwaro mondo mi sirkal otieki e wang' sa mondo mi ka oyaw sikul higa manyien to chenro mag somo ochakre e yo makare mana kaka ilero kod Joseph Wasihongo mabende ni jakanyo e riwruogno mar elimu yetu. In January 2026, there is a promise to add another 20,000 teachers. But despite this, the national deficit, as I observed a bit earlier, exceeds 100,000, with critical gaps in ASAL areas or region, hard to staff schools, and specifically, if we're talking about STEM subjects, nationwide awareness programs led by the ministry, especially at this particular time. There is a lot of awareness gap in terms of what is happening, even in terms of KJSER and other issues regarding CBE, and this is one of the right moments for the ministry actually to lead the process of awareness raising in terms of what is happening at the moment. Magitimore kinde mabende Sirkal kokale migaono mar somo konigi kore mar neno ni girieyo somo mani malo e pacho kaindi kokalo sir mawuok kuom jochiw sir mamoko magikonyore godo. Jagoro mongirore e migaono mar somo mamalo mano Laktar Beatrice Nyangala wacho ni Sirkal obiro kod chenro kata lai mar siro som jopuonjre mabende wuok e familia mayuto gini piny mar mondo mi one ni gichopo lek margi kano loso e nyasi mar 13 mar sidho kondo mag jopuonjre mbalariany no ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology just mano mayudore sub county ma Bondo county ma Siaya ne okoni chenro maket kod magi gin mago mageto neno ni jopuonjre ochopo lek margi kendo kwayo jokanyo kod jochiw sir mamoko mondo mi one kaka nyalo siro somb jopuonjre ka gitie tich achiel kod migaono mar somo. Our goal is clear: to establish a sustainable, fair and equitable system, one that ensures that no deserving student is denied access to education due to financial constraints. We recognize and appreciate the technical and financial resources raised through partnerships. The responsibility of supporting higher education cannot rest on government alone. I therefore call upon the private sector, corporate organizations, and philanthropists to partner with us. Karakamano jotend mbalariany no kotelne kod Vice Chancellor mano Vice Chairman mara mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching Jaramogi Oginga Odinga University of Council Ambassador Ambei Ligabo wacho ni deko mar omenda masiro somb jopuonjre mbalariany osebedo mithiero mapek ne kuonde tiegruok mathoth e pacho kaindi gino magikwayo Sirkal mamalo kokalo migaono mar somo mondo mione kaka nyalo tieko. The funding challenges facing higher university education sector remain persistent. Decreased capitation, delayed funding, rising operational costs continue to put immense pressure on universities, particularly the management of universities. This situation has severely affected infrastructural development, staffing research, funding, and the overall quality of education. As a nation, we must acknowledge that universities cannot thrive without sufficient, reliable, and sustainable resources. Wach mabende no sir kod Vice Chancellor ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Ngire Shem Wandiga ma okoni Kenya nyalo go mana ng'ala e sekta mar somo kokalo e lony manyasani kaachiel kod timo lokruoge
e kuonde tiegruok ma pacho kaendi to nyaka bedie sir kaachiel kod kony ma iyudo, kendo maendi en somo mag tiegruok ma owinjore bed ni tayo kanyakla kod migaono mar somo kodaka jogweng'. Kenya is making significant strides in expanding access to higher education, improving digital transformation, strengthening research systems, and implementing institutional reforms. JOUST is proud to play a part in this vision. As Chancellor, I reaffirm our commitment to strong partnership between JOUST and society, government, industry, development agencies, and local communities. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka.